maduong' mar 2027 di wachang. Erokamano ahinya Sharon. Amosoni kuona gini oyaure uru. Wachiwo maber e boma mar Kisumu kendo I'm very glad to join the conversation. Erokamano. Erokamano ahinya Miki. Kadwa kitwak okinyi ma kawuono seyo mabende Gachagua koro seyo godo piny owacho ahinya duol mochung' ne weche mag yiero gi jotelo mopogore opogore pacho ka kalure koda kwelo mano mar ombulu motelo ne yiero mar higa mar 2027 di wachang. Miki, erokamano ahinya Sharon. Yes, erokamano ahinya winje maber. En gima lit ahinya ni jatelo ma of that state nyalo bedo ni wuoyo ka wacho weche ma ok en godo sure nikech aparo ni pile kopo ni ng'ato ni gadieri gima wacho onego bed ni owuok oko kendo olero maber gik ma wacho go to kendo biro gi evidence. Ok inyal chung' kiwacho gimoro ahinya to wacho moyiero. So right now, be oneno kaka ntiere a lot of polarization between the divides. En otemo kelo mana luoro, kendo otemo mana kelo mondo ji obed gi paro ni weche dhi bedo marach e yor yiero. Ok apar ka orak mane oketni, ntiere gi issue moro amora. Jo IBC gin gigolo duond gi giwacho ni gidwaro ni mondo ji mondo otim bidding for that the schematic, the kits, but ingeni ka in kore wacho ni endi jok ma already osegolo duondgi kendo osegolo pachgi ni gidwaro ni mondo gi kwa tender ti wacho ni gik gigo ntiere gi itilafu moko or gin gi paro mar ni mondo gidhi gi kwal e yiero mabiro ni ikelo luoro moro ir japiny kendo ikelo luoro ir jok ma kata be dwaro ni mondo odhi olar kombegi. Omiyo en gima lit ahinya ka ng'at ma jatelo ma ji oluore piny nyalo bedo ni chung' to wacho gik ainago e mbele jo Kenya duto te. Erokamano. Erokamano ahinya. Wach machielo ma bende noporo bende otenre kod wach mag gas. Iwacho ni gas mag LPG